Mago mag siasa ni jopiny kaunti ma Kisumu medo siro jatend Azimio la Umoja One Kenya Lansha Amolo Odinga kuom soko wang' jood bura ma olap dhog gi ndong' ni lemo mar gavana e yiero mar higa 2027. Odinga nyogolo siem ne jood bura moko mosechako campaign ma laro kom mar gavana higni 3 motelo ne yiero mabiro. Jafwambo mara Walter Nyambaga miyowa ler. To bende gavana wa Kisumu ginyalo yudo. Gavana wa Kisumu ok yud kamano akwerogi. Adwa ni mondo ging'e ni jakom ok nyal wuoyo nono nikech koro ok gitine jopiny. To ka jakom nosekwerogi gidong chien mondo gitine jopiny. Waol gi ng'ato iyiero kawuono to kiny dwaro klas machielo. En MCA from MCA ero dwaro mjumbe to pok otiyo. Koro nohodwa brek jamilu na chunga chungi. Giwuoyo kod nyadhi mar siro gai mar ODM Raila Odinga manyoso ko wang' jo od bura moko molap dhog gi juri ne kom mar gavana ma Kisumu yiero mar 2027. E twak mar gwenge mag Nyakach, Raila nyowuok tung mosuo kod kampen moiw. Masani jogo manie kombe mopogore opogore odonjorego ka ranyisi en komno mar gavana ma Kisumu. Sani Kisumu kaunti nigi gavana iluongo ni Professor Peter Anyati Musakartam. Siasa ya ndio simuochi laro kom gavana ma Kisumu e kind Joshua Ron ma en ja od bura ma Kisumu Central, ja od bura ma Nyakach Adumo Wuor, seneta ma Kisumu Tom Ojienda, jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili, Ken Obura e kind jok mamoko. Adumo kikero yi machalo kamano. Kiko ogelo unar nikaso chunkan ningana chunka no gavana zikani umini kayo nidone kayo kadaron kidwaro sabu biro sani konyanya tish mwanyango ti bawili kaya chopo kwenye mwango kako chopo kao chiel kakatimo. Odinga bende ogolo siem makamane kaunti ma Siaya e kinde sidha yanga chenro mar ndikruok mar jokanyo mag ODM. Mire kama mjumbe tukibulo kana ng'ur adabedo gavana. Tiji pokone. Moko kuom jopiny ma Kisumu bende okonigi keto wang'gi kendo gibiro kawo okang' maduoko jotelo makamago pacho poni giketo dongruok nyime kokale kombe manoyiernegi. I am also warning them. Ne gibed motang kabisa wabro riembo gi kabisa ko ginyal tiyo tich mane giwuok ne gidhi tiyo ne jopiny. Ng'ato en mjumbe to dwaro kom mar gavana. Ng'ani pok otiyo koro kotiyo wan hiya gimo se ni jopiny onge. Kugutiyo jopiny mokwongo opo 2027 wabo yie ng'amon wadwaro. Walter Nyambaga, Ramogi TV.